manyalo mi gima kama giwuogi kata giwuoga achiel kachiel mar mondo mi giwuogi dhi kaom. Erokamano Cleophas. Achiel kuom gik madongo ma omiyo hata nyalo paro ni voter registration ni obedo ma dhi mamos en awareness and accessibility. Awareness in the sense that ibiro yudo ka jogo matindo mang'eny gin e kor gwenge, to kor gwenge wa kuonde mang'eny kabisa gin kuonde ma remote. Tiyudo ka jomatindo yuto gi samoro poten nikech kawuono the continuous voter registration madhi mbele ni itime mana constituency level, the sub county level, the IBC officers at the constituency and Huduma centers. Fine, IBC nyocho wacho ni gi time nyaka the mobile units moro ma koro giwuotho kor gwenge cha, but mano to pok ochakore motegno ahinya, en pod en chien. Koro gisani tanyalo wacho ni gino momiyo samoro wad registration ne page ahinya to e bracket mowuoyo ma jomatindo nikech gitema gibedo targeted any awareness samoro pod ni piny, to mar ariyo accessibility ni piny nikech iyudo ka ng'ama ni remote kuchacha samoro biro dwaro transport mang'eny, koro makelo nyawe e chunye. Owacho ni koro mama mondo achope constituency headquarters kacha adwa manya piko kata mar 200 ka chopi ka duogi mano 400. Koro ma paro na chiel. Koro mondo wa solve ma wach accessibility ni en ni sirkal nyaka manya a way ma mondo gi scale go up wach mane gi wacho mane IBC wacho mar mobile voter registration. Kinyal many ka kitero registration centers machiegni goganda, maybe kor gwenge wa IBC need to find a way of partnering with the local administration machalo chief geni and the assistant chief, and we nigi manyo ka gi partners with the churches ma kage dwa target an area to chieng mo gimiyo ji plan chon chieng ma kama odo visit kama ma biro meyo samoro wad uptake ma ne page ni biro idho malo. Mar ariyo mana gima owado ma ogweno wacho, jomatindo nigi trust issues gi wach korani, kendo gin go kabisa jomatindo are delusioned kabisa ma gineno mana ni kata gikaw mana kura kata gigo mana kura igni mosekalo go to coach gino ok make a change. Koro this trust be samoro nyalo keto jomatindo bedo gi yani ok gine haraka ahinya mondo gikaw ne gini nikech wacho ochwane kata be kata okawe odwa goye to be onge ko bi konyowa nikech kata ket ma jotelo ma kama to gik ma kama gipotimore. Koro nyaka many ka kiwuo gi jomatindo in a language ma ginyalo trust ne kura no te e yo mar yiero telo maber, omiyo kik gibed chien ni trust gin godo ni kura kata ka gikaw to gibi tiyo godo. Koro machielo mabaneno ni samoro wade kelo issue en trust then wach mar tiyo gi data mar dhano. Ing'eni jomatindo gine tech kabisa, gine tech ma ng'ama tin ing'eni kodo jisimu kama be tinde magintie TikTok ka gidhura Instagram gine so they are tech savvy, gina aware ma be kidwa kaw data ne moki explain ne yo moro maber to be yudo ka samoro koro ong'wony odok chien kata mana gi pache. IBC introduce gimiluongo ni iris biometrics, you are aware. Sani verification negative through fingerprints, to sani koro gido medo mar wang' be gimede sani. Tingini mano koro it needs ni sirkal nyaka ugoko ahinya through the IBC. Gini monego be ni gi explain ne ng'ama ng'ado kura manyien kata jogo kura ni gima chal kama to gitimo nang'o to be data mar dhano, how safe is it? Nikech ing'eni mana kaka gone jomatindo gi are very much gina very aware of their surrounding. Inyalo yudo ni gima chal kamano samoro tamo kata mana ng'ama tin dhi kaw kura ni gima idwa store data na to be sirkal ok nyisa gima gidwa timo gi data nikech ing'eni ng'ama kaw tong wang'i kech giwacho ni of course mano to is high scale now security mar verification kopogore gi fingerprints kech ing'eni iwacho ni tong wang' kama ne gi kala no almost kata opogore kendo kata mana twins opogore. Koro ing'eni ma gik ma sirkal nyaka ugoko through IBC ma timo registration mondo gi explain ne jopiny ne wamedo gima gimiluongo ni iris biometrics ne to mai gima wadwa no konywa go, ok ne wakaw data u mondo maybe otiyo kata yo moro marach. Koro jomatindo magi gik ma koki explain negi to be nyalo ma meyo uptake ni bedo ma piny. Ni ne onge ng'ama no explain